Wagolo dwale kate picha ni warang mondi gima Kanja koda min bende wacho kanyo. Magi jok motelo ne weche mag obila pacho kae. Statement moko magi chiwo mokwongo. Jadolo ineno gi yo machala be japiny nigi geno. Magi jok manoloso mowacho ni kaduoki chien Albert Ojwang nogo wiye. Esel kalore gi report mano migi. Sani bende wacho nonre dhi tim kalore kod listi momigi mag ji mathoth mantiere kae mopogore. Geno mar japiny pod nitiere i jogi to bende giwona diere milionde molal, bilionde molal. Idhi duoki. Aparo ni nyaka wabed kod yie matin ne institutions ma wasegero. Institutions gi wane mwagero gi mar police, wane mwaketo gi kanyo, jogi wane mwaketi office. Wang'eyo ni seche moko osebedo marach chien kacha ka chochni kata bagni osebedo kaka weche mokalo kaka mag Albert Ojwang gini, lakini adwa ni mondo waketi yie faith marwa kuomgi ni wamigi thuolo no mondo mi gitima na investigation no endo mondo waneni gino dhiro chopo kanye. Corruption manitiere kata mibadhi manitiere thurwa ka en mana gima ne ker machon ne wacho ni ochako koda to chako kodi. Iwinjo kapok wadhi kata ir jo polise makoro sani ni kod case no endo ochakore gi wuon ng'ama nigi case ene mochako ni jatelo ne un gi case na moro ka koro wawuo ineno. So corruption no chakore koda to chakore kodi. Omiyo ka waler kaka wan wawegi kaka jopiny to jowa matiyo nwa ka be nyaka bed mana biro bedo mana maler. Omiyo ananeno ni kaka weche gi osechwal negi aneno ni mondo wamigi thuolo kendo wamigi support waket wang'wa mondo wang'i ane ni to bende weche gi dhi chopo kanye. Mar ariyo adwa duoke chien matin wach mar josiasa donjo weche mag shani. Ineno ka koro dhano koro donjo matut kendo ji koro wacho ni loro osiptende ayoyaye. Josiasa joma tiji tek kabisa. Nikech iyudo ka samoro gin ma gin gi duondgi gin ma ka giluongo TV to TV biro, giluongo radio to radio biro. Koro iyudo ka samoro an oseloro osiptenda moro kata ochika idwa gire takaw gira moro tadhi wuoyo gi josiasa. Gone uru dwale ni koko kabisa o targetwa. Kendo ibro winjo kata kibro loke kata ni o target jo Azimio kata ni o target jo Kenya Kwanza kata ni o target jo Manade kata o target Oria kata o target kabila moro. Ibro neno ka gino bro kao mkondo mopogore. Omiyo anadwa ni mondo kwa josiasa owe jo matiyo kata CS Duale mondo koro otim tije mon mi gi ker mar luoko wach mar shani mondo bed maler. Kik gidonje matut ahinya. Ngezi bro yudo ni ko bro donje kose biya taringo adhir jasiasa mathurwa mondo dhi okonya go koko mondo we osiptanda. Osiptal mora moyudi ni nigi mibadhi nyaka gol kendo nyaka tu kendo ke kwalo to chike mag piny maluore gi weche mag kuo nyaka lure kodi nyaka dhi e doho mamaki matwei to osiptandi cha nyaka lor. Kendo adwa ni mondo amed kama ne nyamin wacho ni kik chak iluor kendo ni kawuono ni iluongi no Onyango Hospital kiny koro ichaki yawe osiptandi cha iluongi no Tieno Hospital. No, nyaka ng'i mang'ei ni ine to mano eka wadhi bedo gi gimiluongo ni universal health coverage. Nikech pinje mamoko kidhi kata Libya kidhi kata US iyudo ka gichula pesa madwaro kodwa to osiptal free. Idhi adhi osiptal nono teka ni ise register e okumba no endo. En sani atamalo ji 44 ma Kenya ka sani osedonjo e wach mar SHA. Ka wadhire mwachopo kata atamalo 60 to giming'e Cleophas kata in sani weya okumba mamoko gi kichika okumba mar SHA. Ibro daka kendo koro wanyalo thiedho maber nikech koro wasebedo gi choko moromo manyalo thiedho jo Kenya duto. Omiyo jok madonje wach mar SHA ni koro sani dwa lokore wach mar news makoro idwa ni mondo go e koko onego we dwa leo ti nikech chike ma wantiere go chike moromo ng'iyo ni to ja Kenya tiyo nango. Kata mana wach mar Kanja gini kwa wach ni ok en gima yot ko luong nyingo osiptandi. Kik ng'ato par ni kata ni jogi ni kaka ni koro luong nying ni ginyalo minore go osiptende go ma gichak giduogo. Ok en gima yot ko luong nyingo osiptandi ni no kwalo pesa mar jopiny mokete gazet ma kata kiro neno moneno nyingo osiptandi ni ok en gima yot. Ok inyal wuoke obadhono mayot ahinya. Iwinjo omi moseketi makoro neke no dhi moyange ratiro e mbele jopiny. Ok en gima yot ahinya. Omiyo ng'ata man go osiptal thiedha maber
cham mari matin e thiedh kaka oluore, kik idonje gimane wada William wacho ni we ni piny orumo gi sani ma kaka idonje noendo to ena iyaka yaka marum. Hapana. Kendo kik wabed gi paro moro ni SHA en mar kwal, nikech mano ngine paro mantiere oko ka. Osiptal iyudo ka nyaka osiptal mathwis moger nyaka gi kibanda, nyocha ne neno North Eastern, nitiere osiptal moger gi kibanda. Igere kibanda ni to seket SHA allowed here. No.